mane mae hingo arwakini machiegni bedo koda ka anyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango tantiere kae kod jatatije mano mawuok Kenya Cultural Center mabende nitiere karkae kae lok tich margi nitiere buo Nairobi gi apisi mopogore mantiere okwako piny Kenya jal mabende nitiere godo en wuod Luo mabende jatatije mano e bad migaon mabende odiochieng' ma kawuono obedo kakwago kod mbaka wawinja nere kaka kitwa kod timbe wanyalo bedo ka irito e gwenge ma opogore gi yore ma opogore koro odiochieng' ma kawuono nitiere kae kod Michael Pundo mabende odhi bedo godo odiochieng' ma kawuono achiel kachiel karwake ni machiegni mos oganda kendo mos okona ne oganda ni en to lony mare ga pis moting'o ere kaka odiochieng' ma kama bende chalo Michael ayore kendo machiegni erokamano ahinya Cleo arwako joramogi duto e twak ma kawuono kendo wadwa winjo ni to utamaduni day ni en ang'o to sie utamaduni day en chieng' mohingi ne jo Kenya duto mondo wapar kitwa gi timbewa kendo mondo wahingi kuma waseaye kaka oganda mar jo Kenya kaluwore gi ang'o gini ma wasingo kaka jo Kenya maluwore gi kaka wadak, kaka wawuotho, kaka wachiemo, gund gik moko te manyalo bedo ni gin kit oganda. Koro miyo chieng' ma kawuono en chieng' mwaparo kendo wa celebrate kitwa gi timbewa. Erokamano ahinya. Ing'eni en apis mabende sebedo kata e thuolo mano mar higni 4 bende e thuolo duto ka en kata kaka jatatije kata CEO mano mar Kenya Cultural Center. Gin gik mage mapono ni seno kata ka lokruok ma kama nitiere e kinde mokalo odiochieng' ma kawuono ne en mano miwacho ni en Moi Day mane piny Kenya ne dhialo kendo ne hingo kata ka chiwo rapar odiochieng' no mane jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi mabende osenindo nokawo apis mare kaka jatend piny Kenya mar ariyo mano bang' ka jatend piny Kenya mokwongo Jomo Kenyatta bende ne osewewa maniga mar 1978 e higano podi kanyo kochopo kanyo dwe mar 10 tarik 10 mane odiochieng' mane Moi bende koro nodonje telo kamano bende osebedo kacha e kinde moro malach koro kachopo e katiba manyien koro winjo kanyo ka koro nyasi ma kama bende koro ikwacho kanyo ni onge lokruok mano mawuok Moi Day nitiere moro bende mano donjo diere kanyo thuolo moro matin uno Duma Day ma kawuono bende koro kelo pogruok en ang'o manyalo bedo ni nokelo paro ni mano mar bedo kod utamaduni day ma koro odiochieng' ma kawuono pod wamedo hingo kwa singo kabisa Moi Day kwa chako celebrate nyasi mar Moi Day kwa tinda yenya ne ntie gimoro ni 10 years of Nyayo era mane kama celebration mar Moi Day no chakore but obedo kamano nyaka koro ker owuok e tich to utamaduni day e higa mar 2020 ne ntiere paro ma sirikal ne nigo mondo jo Kenya ohing chieng' moro achiel ma ji nyalo bede to paro kendo celebrate utamaduni marwa. Mokwongo nolieke nobet tarik 26 mar Desemba. To kendo nwaikore malich mondo wa celebrate chieng'no to noyud kamano ok ne nyalore nikech ikruok maber ne pod onge. Omiyo nogole tarik 26 mar Desemba manilieko no nyalo bede. Kendo nobedo ndalo moko matin ma ne onge gimitime e wach utamaduni day. Ae paro nowuok ka court order moro nogol ni koro nyaka wa celebrate Moi Day machon no. To noloke ni Huduma Day nikech Moi kane pod ngima to kose retire owe tich to ne oneno ni ber mondo chieng' mane ji celebrate kaka Moi Day ni obed chieng' ma ji hingo paro kaka inyalo tiyo ne jopiny maniluongo ni service day. Koro miyo mokwongo nopar ni kare chieng'no koro okete mondo obed Huduma Day. Ai bang'e ne paro mar utamaduni day chako duogo
kendo koro sirikal noneno ni berne koro mondo waket chieng' mar huduma dini ema koro bed chieng' mar rapar mar kitwa gi timbewa. Emomiyo kaluwore gi mano, jatend tayo tije mag sirikal maluongo ni Head of Public Service nyocha ogolo barua mondo koro chieng' ma kawuono obed chieng' ma jo Kenya paro kitwa gi timbewa. Kendo mane gima oganda moko penjore en lokruok ma kama. Koro en adier ni huduma day to ne odiochieng' mane nitie. Utamaduni day bende ne nitie mano odiochieng' moro mopogore. To kata kamano ne ka nyalruok mare kata wacho ni kaka inyalo time e kindego nok en moro manyalo bedo ni itayo e yo moro makare. Nyaka sani be nyawacho ni en odiochieng' ma jo Kenya bende ong'eyo kendo winjo e yo moro makare. Koso chenro ma kama gino bende itimo kata motelo mano mondo mi kitwa kod timbewa bende wanene kaka gitimore e counties mamoko. En ang'o mapok omiye pek machalo gi kama mag Labor Day, mag Madaraka, kama gintiere mag Mashujaa. En moro ma iwacho ni en mana mandem ji ok winj liet mare kama entiere. Kuma dieri jo Kenya pok ohingo chieng'ni kaka chieng' machalo kaka Madaraka Day kata Labor Day. To nikech onyien, to bende en gima nyien mikelo ne jopiny mondo jopiny chak para nena kaka wanyalo bedo ni celebrate utamaduni marwa. To waparo ni kabro bedo ni ndalo dhi mbele to obro bedo ni koro jopiny ong'eye maber, kendo en git ma jopiny bro bedo ni gombo mondo chopi, nikech en chieng' ma koro ji biro kanyakla. Ok ni jo Kenya ok celebrate utamaduni, nikech king'iyo program mar Bomas en ji oa kuonde mopogore e Kenya mangima. Regions 8 mag Kenya ntiere ji mogwel moa kuonde gote. To en ni ogendini mopogore e Kenya ka gin gi chienge mopogore magi celebrate utamaduni maggi, mwaluongo ni cultural festivals. Kama koro wadhi mbele kani gidhi bedo mang'eny ahinya cultural festivals go, nikech jo oganda mag jo Kenya gi dhoudi maggi nigi chieng' mopogore magi gihinge kendo gi celebrate cultures gi. Koro kaka sirikal ntiere mpango mondo okel celebrations mopogore gi kamoro achiel, mondo ji otim rapar mar kitwa gi timbewa kamoro achiel. Koro yudo ka ji moa e kuonde 8 mag Kenya kendo gwenge 8, regions 8 mag Kenya gi chokore kamoro achiel, to miyo jo Kenya paro kendo bedo gi tudruok makende ne gi ogendini mopogore gi maggi. Mano emomiyo waparo ni kwa dhi mbele chieng'ni bro bedo koro ma ji nyalo hingo kendo gombo mondo gi celebrate. En gimoro ma oganda rito kendo nyalo wacho ni ponono magi timore ga kuonde mage. Mano kuom ranyisi gi lemo ma imako, mano ma jatatije mano ka bad migawo mochung' ne weche go mag rito kendo mag nyayo kido kod timbe ma oganda mopogore ma jo Kenya. E gwenge ma Kaluo kuom ranyisi oganda wa ka koro penjore ni kitwa kod timbe wagi gin to gin moko ma okan ga kanye, moko kane buge, moko kane wacho ni kuonde mopogore gin kuonde machalo nade ma ponono jo wanyalo rito mondo mi one kata nyisruok machalo kamagi, nikech gin moko kinde wacho magitimore ponono jok ma wuok e gwenge ma Homabay pok oneno kata weche go mago mag cultural events moko mantie to gintiere wano kata mag jo Abasuba katimore e Tienam kacha ne wakelo gi achiel Ramogi ka gima thoth kama gitimore magi ikano gi kuonde mani. Cleo, gimonego wang'e ni kitwa gi timbewa okan kalore gi wuoth marwa. Dhongere luonge ni intangible cultural heritage. En kido mo kinyal mako, bo kinyal keto kamoro.
to wa preserve gi kaluwore gi miende story kata gigo molos gi lwedo mopa kaka mago. To wayudo ni e gwenge mag joluo ntiere festivals mang'eny kata waluongo ni nyasi ma jowa oseiko mondo onyis ogendniwa kaka nwadak. Ei Luoka ndalo moko ne ntiere festival moro mane timore Kisumu ni Piny Luo. Nyocha yako timore Homa Bay Piny Luo Cultural Festival. Mano moriwo joluo ma e counties ma ang'wen mag Luo. To kopogre mano, gwenge matindo mag joluo nigi festivals maggi. Inyalo yudo ka moro nitiere Gabondo matimore Gabondo e dho nam, kendo moko bende nitiere kaka ing'eyo matimore ne Josuba, though mano tok mar joluo. Koro kaka Rusinga Cultural Festival mago be nitiere, to gi mang'eny matimore mostly iyudo ka gin ka moko matango kata kit chiemo opogore. Aburo nyisi gima en, but koro iyudo ka gweng' nigi margi. Now, sama waiko cultural festival, wadwa ng'e ni to ang'o gini monego wanyisi ei nyasi no ma achiel puonjo oganda, mar ariyo moro oganda, to kendo rito kit oganda. Achiel gin miende mag oganda, mwaluongo ni cultural dances. Miel ka miel nigi maana mare, ok tho miel amiela. Ibo yudo ka ntie miel mar Ramogi, ntie miel mar Dodo, ntiere miel mar Bodi. Ko yudo ka miel nigi gima otimo. Magi mine moko bende ma poroni ng'egi. mar dudu ang'e maber, moko diga moko biketo go walo kama gintie kacha mopogore. Nitiere Dodo, nitiere Ramogi bwang'eyo mar chuo kendgi, to nitiere Bodi mag mon madongo. To nitie peke bende ma mon mediere ma miel gi peke. Koro gin miende mopogore. To iyudo ka koro jomatindo manok nyal ng'eyo ni miende go nitie, kobire festival to ng'eyo ni kare magi miende mag Luo. Ei festival ka bende nitiere sigendni, and iyudo ka inyalo nyis sigana mar kit piny kaka joluo nodak. Sigana gi bende puonjo ji kopogore gi miyo ji mor, to gipuonjo ji kaka kit dak mar dhano. To iye ka bende iyudo ka kama ji ohero ahinya to koro thum. E nyasi gi wachiwo nafas ne jothumbe wa mondo omor ogandawa. Now, adwa miyi yo machielo, en ni sama nyasi timore to nitiere ohala madhi mbele e iyo nyasi go. Koro wayudo ka jathum kobiro go thum e festival to nyaka tang' ne chule. Otiyo gi talent mare mondo oyud go pesa. Koro nyasi gi bende achiel kuom yo ma jogewa man gi talent yudo gondo yor yuto. Ma bende wawacho ni mano bende olingana gi kaka sirikal skoro dware sani. Ni ng'ata man gi talent mare onego bed ni oyude yo moro ma onya yudo go gimoro moro matin monya dak go. Kendo koro makela e piny machielo ma bende lemo ma intiere go ka jatatije mano ka Kenya Cultural Center, ere kaka itiyo kod thuolo no kata e bad migawo ma untiere godo mar nyayo kata mar rito
kitwa kod timbewa mago nyalo bedo mag dhoudi mopogore opogore e piny Kenya to magwa kaka oganda wa ma joluo ere kaka lemo ma intiere gondo no kata apise mopogore opogore kaka utudri kodgi mondo mi warita ne kitwa kod timbewa e yore mopogore opogore yor thum, e yor miel kata e yor sigendni mopogore opogore ma ondiki kata moko ma itugo kuonde mopogore opogore. Kenya Cultural Center wan gi slogan moro mawacho ni wanyayo romo mag ogendni nikech cultures onego bed ni romo karwa kanyo. Tiyudo ka mondo ma orom onego bed ni achiel kuom gik mwatimo en puonjo ogendni mondo o develop cultures magi. Koro wadhi oko e gwenge to wamanyo jogo ma waparo ni nyalo bedo gi talent ma rito kitwa kaka jopiny to wapuonjo gi yo maber ma ginyalo loso go tuke gigo mondo obed maber ma ji nyalo neno kendo gibed ni ginyalo tugo e yo mong'ith. Koro achiel kuom gik motimo en ni gidho ngere waluongo ni capacity building. Wapuonjo jogo man gi talents. Namba 2, wamiyo jopiny nafas mar mondo ginyis kit tuke magin go kata talents magi. Koro kibiro Kenya Cultural Center kanyo ibiro yudo ka wan gi ute mopogore opogore minyise kit tuke mopogore opogore kaka achiel kuom gi National Theatre. Koro ka in gi tugo moro molingana gi utamaduni or kaka kit dak wami nafas tinyiso ne jopiny to jopiny biro to chulo to donjo neno. Mar adek, watemo puonjo ogendni mondo obed kanyakla. Wakao gima waluongo ni cultural exchange. Bende migao matimore kawuono Bomas gima duong' kabisa en cultural exchange. Ni ogendni moa kuonde mopogore opogore romo kanyakla to neno gik ma kit ngima jomoko mopogore gi kit ngima gi. Miyo osome gimoro kuom oganda mopogore gi margi. Bende nyalo bedo ni e kinde ma jo oganda moko somo gigo manyien mawuok kuom oganda moko odiochieng' ma kawuono konego bed ni mane miyo pek. Bende nyalo bedo ni inyalo duok piny weche moko mag akwede e weche mag kido kod timbe kata ng'ato wacho ni oyo ma utimo kama to wanto kwa moro nikech ma to ken kitwa. Diversity kama wantiere kanyo ere kaka oganda nyalo bedo kod achiel mondo mi bende giwach ni oyo ka nyalo bedo ni jogi time maber kata jogi time mopogore opogore. Bende nitie ga thuolo mar somo kido koso kido mana mane chon cha to bende mane midhi go mbele ka udhi adhia kode kaka oganda. Wada somo mag jo Abasuba koso Abasuba da somo mago kaka joluo koro luonge ni luo Abasuba. An kaka jasuba onge gimoro ni luo Abasuba. En suba suba en suba kama. Era ni wajo suba wawacho dholuo bende. Lakini adwa mi example kaka mar masuba miwacho no. Wajo suba bedo ni wariwore gi joluo omiyo nwasomo timbe dhok to gi yor dak mar joluo. To bedo ni nwasomo kaka joluo dak omiyo koro wa lalo kitwa mar josuba. To gima ber onego bed ni isomo kaka jok moko dak, ineno kaka jok moko dak, miyo ing'eyo tudruok mantiere kindwa kaka oganda. Ni jogi ma yorgi omiyo onego bed ni aluoro yorgi mar dak no, tambende giluoro yora mar dak. Koro onge achaya e kindwa. En achiel kuom yo mar kelo kwe e kind oganda. Nikech koro ji ong'eyo ni kama e kaka oganda ni odak kendo ma e kaka gitimo yoregi. But mar ariyo, ntiere ga miriambo mang'eny ma dhi nyime e kind ogendni. Samoro inyisi ni
joge gin mai kaka gitimo e yor miriambo to nikech pok itudori go ganda no ok nyal ng'e ni mana dieri kori dongo king'eyo ni magi to joma richo nikech mai gik ma gitimo e kindgi ndalo moko konwa dongo no nyiswa ni nitie kabinde moko machamo ji koro ing'e ni nyadonga king'e ni kabila ni kiromo go to kidwar nikech gin gichamo ji mane kitgi mane kitgi kata gichamo lemo kore ubene chamo koro omiyo to sama ineno mitudri gi yor dak margi miyo ing'e ni kare miriambo machon ka ma kama na miriambo adiri en ni kama e kaka jogi odak kendo gihero kaka gidak omiyo onego wambe wakony gihero nikech sama wakonyo gihero to watudore wakelo kwe wabedo kanyakla emomiyo iwinjo ko wacho gi dho ngere ni diversity unity in diversity wapogore ndiyo lakini onego wabed achiel to wabedo mana achiel kise wijo ming'eyo ni oganda ni to mae kaka gidak kendo mae yo magitimo to gik magitimo go ok mon watimo magwa bende onge kaka gidonjore gipogore gi magwa en ni gitimo margi watimo marwa to wan kanyakla kaka Kenya achiel koro omiyo gima achiel kuom utamaduni deni bro konyo ogendni ng'eyo kaka ogendni moko dak e yor kitgi miyo wagolo gik moko luongo ni stereotypes wagolo miriambo mang'eny mosewach kuom ogendni moko to bende omiyo wanyayo kitwa nikech koro awach kaka wajosuba wadongo mwaromo kama kwa wacho mna dholuo koro sani e kwa paro nonego bed ni wasomo dhowa to bende nitie thuolo mar somo kinde nikech use riworu use kikoru ka nitie jogo mosedonje keny gi joluo kama gintiere kacha oganda osebedo mokikore nyalo bedo mana achiel kuom yorego mag wito kata manya miyo kido moro lal chuth ma kata oganda ok ne yude kendo kik waluor donje keny gi jomoko nikech mano be medo wabedo gi kanyakla to donje keny kik mi wawit kido ma wan go koro obro bedo matek nikech nyaka koro wasom kuma nwae dhowa mon wawacho chon mondo wang'e ni kaka wan kaka josuba mae kaka wan tok mi wawit dholuo mwaseng'e sani nikech awacho ni an ajasuba mong'e dholuo mong'e joluo te en adier lakini kuom riwruok kaka oganda ber mondo ji ong'e kuma giaye now nyasi ilani bro miyo gik mane olal kido mane olal duogo koro ji ng'egi ni kama e kaka miendno nonego bedi nikech sani kaka in ang'e ni pok ing'e ni to tero buru ichalo nadi samoro ija town asa nene nyasi moko kaka ariyo adek mano bang' ik ma jaduong' moro maduong' ma entiere e gweng'wa eko kineno ka mano e gima timore kacha to oganda moko modong' e town kata e bombe bende pok onene pok ong'e kata neno koro omiyo ka wan gi nyasi lagi mang'eny miyo wang'e ni okay joluo ne nitie gimoro ni tero buru koro mano ni gima ber monego tim nikech en tie kaka o preserve culture marwa to bende nyasi lagi bende miyo wapuonjore kido maricho monego koro wawe nikech kaka oganda wawacho ni culture and dynamic kit jopiny kata kit oganda sudo mbele ok ochung' kar tiende to nikech osudo mbele nitiere gigo makoro nikech piny oselokore nitie gik monego koro wawe kaluwore gi gik ma uwuok e piny to koro omiyo nyasi puonjo ji kaka kane gimoro concept moro nitie luoka maber ni tero to tero kika iteme sani ok onego nikech tero nonego bed ni en irito od omeru to sani joma biro rito od omine gi mosenindo biro gi paro mopogore
Koro kawantiere e festival sigal ilagi to joluo puonjore ni ma to ne timwa no matimo, lakini kaluwore kaka piny sani en, kaluwore kaka tuoche mosedonjo, koro moko nitie monego wawe kik wadhi nyime timo, nikech koro piny osesongo, tuoche moko osebiro ma kapod wadhi ka to nyalo ywe oganda luo te matieki. Omiyo festival ilago miyo en kar puonjruok, en kar developing culture, mondo culture onya odhi mbele, to gi nyiso ji, moro ji. Kamano. Ero kamano ahinya. Ilero yo makare, kendo kama ntiere sani, ilero kanyo ni nyako Ramogi jwang' ni ntiere yore mopogore opogore ma oganda nyalo bedo kata ka rito kata nyayo kido kachelo koda ka timbe e yo moro makare. Dicho mako nyako Ramogi jwang' ntiere kae ka wadhialo nyasi no mano mar utamaduni day. Tiende nang'o, tantie ka gi wendo mantie go kawuono, antie ka kod Michael Pundo ma bende en jatatije mano bad migao no mochung'ne weche go mag rito kido kachelo koda ka timbe oganda e piny Kenya mangima, kendo gigi duto gigi moko motiyo godo pile ka pile. To koro penyo mantiere niya, Michael, wido thuolo mag rito gik machalo kama kido kod timbewa, gin lwasi mag mabende nyalo miyo wawit kido gi kachel koda ka timbewa. Wacho ni ka jomoko modonge town e bombe opogore ok giyud thuolo mag somo kitepe machalo kamagi, neno nyasi machalo kamagi, to magi jok moko mantiere karka kaka Ramogi TV koro wantiere ka waloso gi dhowa, kendo wantiere karka kwa puonjo oganda weche mopogore mana kokalo e dhowa kama wantiere sani. Yore mage mabende ntiere maka ng'ato dhi odonje to nya wito kido kachel koda ka timbewa kaka oganda, to ere kaka inyalo kawe kendo machak duoke e lai mano ka gin oganda joluo modhiyo kikore gi jok moko. Wacho kikruok no bok rach, en moro kama ntiere kisomo paro mopogore opogore, tere kaka kido ne kik wawite. Kama wayudre sani kaka jopiny, wayudre sama koro nitie gimoro miluongo ni global civilization. To nyiso ni ogendni sudo mbele e kit ngimagi kaluwore gi kaka piny mangima sudo mbele. To mokwongo kabisa en ni kane musungu biro to okelo wach somo, to ji ne paro ni koro kadhum kaka musungu koro e kan ng'at mariek saidi. Miyo ji nolalo mano kaparo ni yor dhum mamit miyo ibedo ng'at mideo. Omiyo koro in kikia dholuo ting'a maber. Nikech sani king'iyo utewa, nyithindwa matindo ok nyal wacho dhowa, nikech ging'e ni kidhum mamit e ka in .com kori ng'ama riek, to kiwacho dholuo to in apuodho. Lakini mano miyo walal saidi. Koro onego bed ni to kendo sirikal notimo maber moketo ni achiel kuom gik manyalo miyo warit kitwa en dhok, language. Omiyo sirikal noketo ni nyathi matin manie skul nyaka I think class 3 nitie gimoro policy ni language of the catchment area. En ni dhok mar alwora mar kama nyathino nitiere emonego bed ni ipuonjego. Koro yudo ka nyithindo mamwalo, nyithind luo onego puonj gi dholuo, nyithind town onego puonj gi Kiswahili, nikech mane e dhok mar anyuola alwora mar kama nyathino policy no bone no senedie nyathi jaige adek ochako somo friend. Tabu mantie en ni kang atero nyathina sikul, taduogo dala, duogo ot, to nyathi owacho koda dholuo, tawacho ni to ma nyathina tero sikul omango. Nikech expectation mar janyuol en ni nyathi modhi skul mariek onego bed ni chako dhum chon. Koro wan jonyuol, wan emwa ketho mondo dhok kik dhi mbele maber. Namba 2, gik mwaluongo ni simu, technology, obiro miyo koro walalo
kitwa machon. To nikech koro nyaka wapiem wabede laini achiel gi technology kaka technology sudo. Iyudo ka technology kobiro to dho technology en dho kisungu. To jowa manyo koro gima aluongo dho ngere ni equivalent mar gima technology okelo. Koro iyudo ka walag behind, wan chien ne technology. Ma miyo walalo dhowa. Koro kadang wabed, ndalo moko na wacho ni kadang wabed jok ma mbalariany magwa dhowa bende isomo. Nikech kidhi South Africa tiyudo ka nyathi moro o graduate gi Bachelor of Arts in Zulu. Ang'o mamonowa Maseno mwalo kacha golo Bachelor of Arts in Dholuo. Mano ngama ngi lony ma. Molony nikech ino ka sani watwak ka to chuno ni iparo gi dho ngere e kokigole gi Dholuo. Koro kigole gi Dholuo. Tinya gole yo moro bende ma ok ni kare ni ng'amu e Dholuo no. Koro miyo kadang mbalariany mag Kenya ket ni dhoge kaka Dholuo bedo achiel kuom gigo misomo. Ma nyathi wuok to wuok ka en gi certificate mar dhok. Mano nyalo konyo rito ga. Nikech sami somo dhok, ngeni language ema tingo kit jomoko. Koro kisomo dhok, to idhi somo kit jogo e yo machielo. Omiyo kadang bed ni ji wuok gi degree mar dhok, wabro bedo gi jogo molony e kitwa moloyo kaka en sani. Kama ge ganda kama gintiere jonyuol nitiere gi ting mane bara ne dhok ni bende oriti e yo makare. Seyo ma bende biyo ne jonyuol gine jogo madhiro nyithindo mondo miyo winja ne yore mopogore opogore ma bedo kacha ka gitudre godo e kinde ma gintiere miere kata ka gidok pacho ka giwuok ne mag tiegruok mopogore opogore. Tiyo gi dhok mopogore gi dhogno mano ma dhowa ka wan dho Joluo kama wantie. Ng'ato wacha Dholuo kowuok sikul inene ka ng'ama dok chien kata en dok chien moro. Iwacho Dholuo ok tiende ni anapuodho en mana gino ma bende daher mar wacho. Sani wandie gi kidienje ma dhok ni ok degi wache. Gidak e bombe, gidak kuonde mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono chieng' utamaduni day. Kawuono gintiere pacho. En thuolo monego kaw mondo mi oganda wuowa Dholuo kata kokia chaka puonje ten culture moro monego bende dhi nyime kata kama gintiere. Tabu mantiere Oluoch en ni jonyuol manie tieng'wani. Joma nie tieng' higni 50 nyaka 35. Iyudo ka gin jok ma awacho ni utamaduni noringo offside. Oyudo ka gin offside nikech gin jok moko ohero wacho Dholuo. Nikech gineno ni wacho Dholuo en dok chien. To samoro gin jok ma bende chandore gi ng'eyo ni to gin jok gin kitgi en mae. En ng'at ma odongo to ok ong'e kite kaka oganda ni en oganda man nikech otemo mondo obed jaboma to bende kodok gik ma luo bende mitne. Kodo ka en ng'at ma kata kiwinjo kit thum mowinjo odwa ni owinje thumbe ma oko mang'eny to keto ne ohangla to wacho ni mago tang'o ma kori kiko itwago. Matien ni wadongo e tieng' ma oko hingo sana kitwa gi timbewa. To en nikech wadongo e sa ma awacho ni teknoloji odonjo, koro wadwa ni wabed achiel kachiel gi teknoloji. Miyo wawito kitwa machien. Koro jonyuol ilago gine jonyuol ma insist ni nyithine nyaka wach kisungu. Kendo kitero nyathine e skul mipuonjo gi Dholuo tichwanye kabisa. Japuonj kadwa wacho Dholuo e skul to chwanyo gi kabisa.
To ji lagi monego koro obed ni konyore gi migawo machalo Utamaduni Day. Kech koro mano bro medo puonjogi, bro medo yawo wang'gi, kendo miyo ging'e ni mondo wabed oganda man kanyakla nyaka wahing utamaduni marwa. Nyaka wabed ni wan jogo manyalo keto emphasis ne utamaduni marwa. Erokamano ahinya, ng'eni thuolo bende ang' wakawa ne thuolo mondo mi wakala ne ote mokare adek kapok akaw yueyo masani nyakoro mogi jwang'. Erokamano kuom kete kar ka penjo thoth ahinya ka wantiere kae kod jaratije mano mar Kenya Cultural Center. Ng'eni kona wakaw yueyo masani ka waduogo ote gi dhi bedo ka oikore, to mana kaka le ote mokare adek. Nitiere Lilian Ngala, owacho ni jasuba wano mosna ge ahinya, mosna jasupwa no kone ni ochoma sana. Wacho ni wan wadhum ma serious, pedigree ma serious maro nitiere kar kanyo, kendo wacho ni chenro achiel kachiel. Erokamano Lilian Ngala nyakora moge jwang' wantiere kar ka. Ote mathoth pod nitie kar ka, angodogo mondo asom gi ne ote mantiere mbui mag Facebook, mano mar X kod mano mar YouTube kama nitiere achiel kachiel. Idwa kata SMS line oyawe nari adek auchiel nono. Dakika 10 osekalo tok 7 mar okinyi, wakaw yueyo masani, kik idhi mabor. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487 *3 hash with as low as 10 shillings. Karada. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. My friend, naona simu yako, but I'll pick your call shortly. Lakini kwanza nataka niseme hivi, mambo ni matatu. Ni either nitachukua simu yako, ama nikupigie baadaye, ama wewe usafiri ukuje mahali mimi niko. Na naelewa kuna jamaa wamekaa pale, wamepanga njama ya vile mimi eti sitachukua simu yako. Eti sijui wameweka simu silent, wengine wametoa ringtone, wengine wametoa battery, lakini I want to assure you, I'll pick your call. Mimi ukiniangalia namna hii, unipime hivi namna hii. Na kama mtu akukosa kuchukua simu yako, my friend, bana wacha hiyo mchezo nani. Dial *811 *401# to get mambo ni matatu. Riuriko dwakiny e penj laktar. Penj laktar kikelonwa kod Equity Afya. Nongani Frederick Otieno daktari. I'm general practitioner. Chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok kabad Equity Afya Marongai. Wang'ia ne tuo mar sukari kata diabetes, kaka wanyalo dakode kata kaka wanyalo manage. Koro ka wacho diabetes, wacho tiende ni sukari manie dendi ni malo mokalo alama. Ni malo moloyo kaka dwari mondo bedi. Mana e penj laktar, sapar gari odhiambo, kik bai.
wechegi kata matin. To onge ng'ata madhi uso to isne. Mano nyalre nade ni? Gimoro amora idhi use odni. Mano do chako uso tandane gi nengo mar $1,20,000 te. Koro nyiep maber. $1,20,000. Ber ahinya. $1,20,000 diriyo. $1,20,000 dichiel. $130,000. Ne kaki chano yewi maber. Be iniluoke adier? Iluoko yewi ne washing machine. On Tuesday the 10th, we'll be celebrating our diverse heritage, a tapestry of cultures that makes Kenya truly unique. It's a day of unity, a day of pride, a day to come together as one nation. Let's celebrate our cultural richness. Let's celebrate Kenya. We'll be right there with you, on air and on screen. Royal Media Services, standing tall in the celebration of Utamaduni Day. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Iwacho kanyo ni Kenya tunayoipenda, mano bende ka montie ka utamaduni thothe ye ka kido kachiel koda ka timbewa kaka oganda gibiro yo mopogore opogore. Bende okinyi ma kauno ka mantiere kana wasingo ni wadhi ka ote ariya dek moko mantiere karaka ka SMS line wane wako ni ariya dek auchiel nono yoro gi to asomo gi kachiel kachiel. Wabeda ne kod odiochieng' ni makare ka wadhi alo nyasi mar utamaduni. Wabeda ne ote mantiere karkanyo achiel kumwacho ba David Owuoth wacho ni Cleophas asedonjo kendo Ramogi TV kendo wach mar utamaduni ber kabisa to ahinya kaka oganda ma joluo onego wasir kit dakwa, chiemo ma wachamo kod kit ngima wacho ni mane wadago kod kitwa gi timbewa. David Owuoth mano ka wuok ka Bondo Kasewe. Erokamano ahinya. Indi wacho ni Cleophas awinjo twak e yo manyangafu kikelo kod osiepna mana kendo alumni mambita hai director Mike Pundo mosnago kabisa ayie kode kendo network. Erokamano indi ote Mario chopo karka. Joyman Brian wacho ni Cleophas mosna wendo an msani maro angla upcoming artist penyna wendo tobe wacho ni tobedo makie bada ma chope lekna mano bene ntiere karkanyo. Wacho ni magi wende mating'o kido kod mano mar kitwa gi timbewa kaka oganda. Mano jathu mar Wangla. Erokamano ahinya kuom ote mari Joyman Brian. Evangelist Jared Ochieng
Makaselo wacho ni mos na wendo kawuono kero lernwa tiend utamaduni ero kere makoro lere pod wantie karka jamondo Daniel wacho ni Clavas mos na wendo an pok na winjo utamaduni di president o lernwa go yawa mane wacho mantiere karkanyo kendo erokamano jamondo janeno machielo mokalo SMS ma en 3:600 wacho kanyo ni donjo e keny gi oganda moko wito kitwa gi timbewa kendo wito thoth marwa dibed ni luo kendore kegen de wang'eny ndi awor ote tie karkanyo mabende chopo achiel kachiel ang'eny Michael Pundo indiko moko ari adek mantiere karkanyo jogo madwaro sir mopogore opogore mondo gina lek ma gichopo yo makare to koyudo kanyo mar Joyman Brian akale ote moko bende mapod tiere ka SMS mano koyudo thuolo mondo mawait kacha Pundo Peter wacho ni embe ne chenro ka wacho ni so proud of you bro intiere chenro mano meru mano meru ber Pundo Peter erokamano ahinya ote ma chopo kayo makare Karen Adhiambo wacho ni awinjo weche ka ntiere obambo ka erokamano jo obambo duto bende udhi e nyasi mar utamaduni koso time yo machalo nade kama untiere obambo kanyo Jessica Kisirani msumbufu wacho ni nawapata live ntiere Masiro Ramunde erokamano ahinya weekly Fotieno aneno Ramogi TV kan Komenya Rabar Center Nameless Kinyozi Siaya County erokamano ahinya ka intiere kodwa kanyo achiel kachiel in bende yudo wa nyanga makapio jagogo katuma wacho ni Cleon kodu live kawuok gogo katuma koni Marco Juang David Omondi mar Nyakach Nyabondo an kodu nyaka e giko erokamano ahinya Vayo Lubalo wacho ni ene chenro achiel kachiel koda Caleb Otieno kani Kisumu Margaret Oranga an Migori kendo aneno ka umiyo wapuonje e yo makare erokamano ahinya ang'eni tie ote modonjo kar kae to ote mang'eni ang'iera ne mang'e da chako go kar kanyo ang'eni moko bende madio thuolo mar mondo mi indikgi ang'aka thuolo mondo mi dwoka ne penjari adek moko mijo kanyo kata ngodhi nyime Cleo penjo agoero kamano ne jo neno kendo jo winjo ma penjo lakini penjo maduong' en utamaduni en ang'o gi dholuo joma dwa ni kero ler negi jatend piny koro kaloso to kono to kero ok bi lere gi dholuo Cleo ker dhi lere gi dho ngere kata gi dho oswayo to utamaduni en kit oganda kitwa gi timbewa mane utamaduni to onge nying achiel mar utamaduni momiyo ineno kwa wache ni kitwa gi timbewa thoth loko mag nying ilagi biro kamano nikech joluo temo mondo oler wach achiel kachiel omiyo kitwa gi timbewa mano utamaduni namba 2 ja ohangla mo owacho ni nitie kaka inyalo mak bed sani sirikal odich gi ji machalo ja ohangla ma upcoming mabiro ilano kendo nitie chenro ma manyo jo man gi talent manie gwengewa mondo wane kaka inyalo konygi mondo bed jogo manyalo tiyo gi talent gi e yo makelo yuto ne gin a program waluongo ni Talanta Hela Initiative omiyo ja ohangla dwani onyiswa ni to oae gweng' mane ae waburo tude gi jogo ma sani owuok mondo oyud omanji man gi talents mopogore opogore mano Joyman Brian dwoka kanje oteno ka to ankoni ane kama gweng' mane ma intiere bwana moro owacho ni nyombo nyuomo nyiri mopogore gi nyiluo miyo wabedo ji matin owacho ka donjo e keny gi oganda moko wito kitwa gi timbewa kendo wito thoth marwa dibed ni luo kendore kendgi kigin de koro wang'eny di en paro ma isiro kosi wacho nade ok asiro parono nikech bedo ni inyuomo nyar kumoro ok monu bedo oganda luo mang'eny nikech kinyuomo nyar kamoro e kit luo mago nyithind luo to uneno ka wuod luo moro nodhi loka moyudo nyar msungu moro
monyuologo kijana moro. To nikech remb luo ok lal, ondiegni noidho ndege kachiel mobiro moyudo kuma ne wuon oaye, mong'e ni kare ka e gweng'wa. Omiyo remb luo kata en mane gweng' mane to pod biro duogo. Omiyo bedo ni inyuomo nyakumoro ok miwa lal. To namba 2, piny sudo mbele. Kendo gima wadendo gi dho ngere ni intermarriage yaro bedo kanyakla mar ogandni. Kendo medo kelo winjruok e kind oganda. To miyo bende pachwa yaore. Nikech koro kikelo nyal kumolo e gweng'u to ong'e kaka wadak e gweng'wa, to kodok thurgi to wacho ni joka joma beyo kabisa. Nikech kama e kagidak. Miyo ji kit oganda luo ng'ere oko molo kwa dole adola e luo ka kendo. Omiyo nitiere ber ma nyombo kumogendi mopogore mag luo kelo. To gima dagi kabisa ni kinyuomo oganda moro to miyo wabedo matin, mano to mana yiero mar ng'ato owuon. Nikech kinyuomo nyar kumoro pod inyalo mana yoka nyithindo kaka idwaro. To bende jathumoro wacho ni nyathi biro gi sande. Koro nyakumoro ok bitami ni ok ibed gi nyithindo mang'eny. Ken kitu gi timbe nyithindo pod mana biro. Kamano. Oganda nyabedo ni wacho ni gigi lal kaluwore gi keny mopogore, dhok donjo ka dhok oriw, chuno ni koro ero nyako wach mana dhok achiel, to dhok achiel ni nyabedo mano Kiswahili kata Kisungu kama gintiere karkacha. Mano bende nyalo miyo kata dhok ma bende wacho ni kanya achiel kuom yore mar rito kido kachiel koda katimbewa kaka oganda bende nyalo lal. Nikech janeno ni winjo kanyo ka wacho ni kanyalo miyo oganda moko bende wito kido kod timbewa kar kwan cha to koro aweya bathe nikech kwan to kata ka gibi 10 gibi 5 kata ka idhi e dhot machielo pod gin mana tie kendo pod gintiere mana kaka nitiere adieri ya wachno. Nikech ka inyuomo nyako mok nyar luo to nitiere kaka dhok lal. To ka en nyako malong'o to biro temo matek mondo ong'e dholuo komondi. Ber mamano kelo en ni ikaw oganda moro ikele iye ka imiyo bedo jaluo. Wamedore kech osomo dhowa, osomo kitwa, koro nyaluo. To tabu mamano kelo en ni nyithindo biro temo thothgi biro bedo ni ok ginyalo wacho dholuo maler. Koro adieri nyuomo ogendi mamoko ntiire kaka olalo kido. To yiero bedo kuom jok monyuomore. Unyalo nyuomoru tu winjoru ni wan odwa ka wabro mana wacho dholuo kanyar kumoro maborno isepuonjo dholuo maber mong'eyo. Koro wach mana dholuo nikech kodok e gweng' to gwengwa mag dholuo bende dholuo ma dhi nyime. Koro omiyo en anya wacho ni en yiero mar jogo modonje kenyelano. Inyalo yiero mar lalo dhou gi timbeu kata inyalo yiero mar puonjo jago mikelo e keny dhou gi timbeu. To kipuonje mano to kudhi lal. Kanyo nyiso ni lal mag kido kod timbe bende bedo kacha manok. Koro mwenyo kata ka olal to kolal ahinya kinde ma intiere kar kanyo gik mage monego beni bende irango. Nitie gik mathoth ahinya mabende nyakoro mojoda ni mondo odhi okang' moro machielo mondo warangane ere kaka wanyalo nyayo gigi duto matimore alwora wang'eni kinde mabiro wanene kaka chal mar wach nitiere mano ka gintiere Bomas of Kenya okinyi ma kawuono mondo mi wanene ni ikruok makagi kacha to koro chalo nade ka irito jatend piny Kenya mondo mi ochopane kar kanyo. Nitie gigo ma oganda nyalo bedo ka timo pile ka pile e kit ngimagi mondo mi gine ni kido ni ok olal. Nitie moko ma iwacho ni tero ji nyange, iwacho ni ji noweyo nang'o, tero buru ji noweyo nang'o,
weche mag tergi bende ka itime yo mopogore magi ka iweyo magi nyalo bedo moko matimore wacho ni gin seasonal kata ok gitimre pile ka pile to pile ka pile kit ngimawa weche magi monego bedni oganda timo mondo mi warit gi ane nitie jogo manyahero chwalo kata siro talanta mopogore mag ogandawa kama intiere mano ka Kenya Cultural Center un kata gi yore mopogore un nyaka gi kar ot moro mar tugo mag loso tuke machalo kamagi kinde mag intiere pile ka pile ngima mar oganda ginyatimo ang'o mondo mi girita ne kido kod timbewa wan bende kaka oganda kama wantie. En adieri ni ntiere timbe luo matho to githo to joluo kawo kendo kido machielo kaluwore gi nafas mayudore sani. Namba achiel, sani kopo ni mako nyathini ni dwa golo lekene auchiel to en na lweny. Wuonwa kapod ngima nonyisa ni en lekene auchiel nokogol nikech noluor omiyo noepo ma en obedo gi lekene te ka jowete gi moko to nogol lekegi to kendo en nikech pon ne biro ni kogol lekeni tin chien koro mondo ibed e pon masano ni bedo gi lekenigo. Mana achiel kuom yo mane ji witogo utamaduni pon. Koro iyudo ka pon masani en ni ok wanyal wacho dholuo miyo koro pon miyo walalo kido. To e samwalale kido ni wakawo kido machielo kendo kaluwore gi pon joluo ok ne ter nyangi to sani iyudo ka koro joluo tero nyangi to nikech pon mowuok masani kata obedo ni ogende moko yanyogi to ok ging'eyo ni nyangi to gikawe kaka pon to biro bende nikech tuoche mowuok. Koro mondo ji oritre e tuochego miyo wakawo kido mok ne magwa. Achiel kuom gin tero nyangi. Mar ariyo en wito wach mar ter. Koro iyudo ka kido nok nyal dhi nyime nikech e pon masani ok owinjore. To kapok awacho gimoro e wach kapok adhi nyime adwa wacho gimoro e wach ter. Ter e yor luo noken mana mar riwruok e ringruok. Ter kaka joluo nochane nonego bed ni ikawo od owadu tirite nikech nyako ma owadu oweyo ne onego bed ni irite provide ne security to nyithindo modongo ka bende biro dwaro ng'at madichuo mochung' kaka wuoro. Koro e rito od owadu ne ni ipuro ne mamani mondo yud chiemo, irite e yor security, ichiedo ne to nyithindo mag wadu manoweyo bende ibedo wuoro father figure ne nyithindogo. Magi pod onego bed ni timore mondo warit ter e yo makamano. To jowa to we mago odok e riwruok mar ringruok. Emomiyo sani koro iwacho ni ter rach. To kwa dok korka rit bedo wuoro to pod yo makanyono bera. Jodongo ne nigi paro maber. Ne gin gi paro maber. Dhano manyien kalure gi pon masani miyo paro ni lokore kendo ne ka gimoro marach kendo oganda medo mana seyo gi yo mopogore. Nyalo bedo nitie jok matime e yo makare mano kaluore nikech bende koro ochako ni yo makare gi yo mok ni kare kanyo bende chak jomoko nyalo wacho ni ochak kwedwa to magi kitwa luwo kod timbewa kamano. Kadok e migapwa mar Kenya Cultural Center. Kenya Cultural Center kaka nasewacho mbele kacha wan gi
ute mopogore opogore makonyo rito kata develop talent. To wayudo ni Kenya Cultural Center ka in gi talanta mari to wamiyi opportunity mar kete e stage mondo oganda onene. Ma achiel kuom yo mwaritogo kitwa. Namba 2, Kenya Cultural Center sani watemo mondo wanyis oganda ni gigo mwadwa keto e stage kaka tukewa gin tuke mawacho stochwa kaka jopiny. Wawacho ni onge yo ma inyalo nyisgo stochwa kopogore kaka wan wawache wan wawegi. To stochi iwacho mana ka ing'eye. Koro mokwongo wapuonjo ji mondo wang'e kuma waaye, background marwa. Ma biro konyowa goyo stochwa e yo maber. Namba 3, watemo nyiso ji mondo wakel e tuke ma ikelo gi dhowa mopogore gi dhongere. Waluongo ni vernacular plays. Koro ibiro yudo ka ogendni machalo Waluya, Wakikuyu gi Joluo okawo ma motegno ahinya, kendo iyudo ka gin gi plays ma okel e dho Kikuyu, dho Luo gi dho Waluya. Sama ibiro nyiso tugo ma okel gi dhou, ntiere kaka iwinjori gi tugo no maber, kendo ineno ka owacho gik ma donjo e chunyi. Nikech iwacho ni gima owach gi dhou donjo e chunyi, to gima owach gi dho ngere donjo e wiyi. Koro sama tugo okel gi dhou, to tugo no donjo e chunyi kendo puonji moloyo kano wache gi dho ngere macha donjo e wiyi timor tiweyo kamano. Koro watemo mondo wajiw jogewa mondo okel tuke mang'eny ma okel gi dhowa mag ogandawa ma e Kenya ka. Kamano. Erokamano ahinya nyakura mojo wantie kae koda Mike Pundo ma bende en jatatije mano ka Kenya Cultural Center. Koro sano wadhi ane gigo matimore achiel kachiel mano ka gintiere kacha. Ikwok nitiere Bomas of Kenya kanyo kama romo no dhi bedo kacha ka timore kama jatend piny Kenya dhi bedo ka loso kod oganda jo Kenya odiochieng' ma kawuono mondo abed ane kod ng'eyo ni nyasi mar utamaduni ni to tiende nang'o. Mago pich mabiro ni kanyo oganda medo chopo ka oganda moko bende wacho ni mawuok e kidienje mopogore opogore dhi bedo kacha ka chopo Bomas of Kenya odiochieng' ni ma kawuono. Jatend piny Kenya dhi chopo kar kanyo kendo igeno ni bang'e ka osechopo kar kanyo ang' gibed ane kod penjo ni odiochieng' ma kawuono to nigi mise mane kar odiochieng' ma kawuono ka koro idhi ale kata ka en nyasi no mano mar utamaduni en gik mage monego bed ni ng'eyo. Nyakwara monge jwang'o en kinde mabiro ang' otudore kod jafwa marwa mantiere kanyo e nyasi no matimore Bomas of Kenya. To kata kamano nyaka sani gik monego ing'e bende Nyakwara monge jwang' nyasi ma kama odiochieng' ma kawuono tarik 10 dwe mar 10 higa ka higa mano higa mar 1978 kanyo ne osebed kata ka iluonge ni Moi Day, nyasi mabere ne chopo kar kanyo mondo mi orangane ni kinde mane jatend piny Kenya mano osenindo Daniel Toroitich Arap Moi nodonjo e telo tarik 10 dwe mar 10 ne idhi ale kendo ne ihinge odiochieng' machalo kamano. Kata kamano ang'e maber ni bang' ndalo kata higni buora jatend piny Kenya no bende ma osenindo kanyo tarik 4 dwe mar 2 higa mar 2020 kuja higni 95 kendo bang' mano Nyakwara monge jwang' gima nyakwa ng'e ni Moi Day kata nyasi no mano mar Moi Day ne ogole kalenda mar pacho kae mano tok yudo katiba mano manyien mano pen chike ma pacho kae mano ma higa mar 2010 to gigo duto notimre Nyakwara monge jwang' kae to bang'e higni 7 toke Justice George Odunga koro nowacho ni nyasi no nego duoke katiba nikech od bura nowacho kanyo ni onge kod teko mar duoke kacha kata mar gole. Gigo duto ne otim kacha taro mar chik kendo koro mano ne omiyo oduoka Moi Day. Kata kamano ne giwacho ni
jayal bura mano jodonga nochiwo ng'eto mare ka wacho ni ero kata ka ok diluonge ni Moide obeda beda kanyo odiochieng' ma jo Kenya yude yueyo mondo mi od bura mano e kinde no jatend migawo mondo mi oloka ni nying no koro mondo ket ni nying madwarore koro kanye kama dogo ayude kacha higa mar 2020 ma bende kanyo paro ne nitiere mar loke mondo donj kacha Huduma Day kaeto bang'e oduogo obedo nyasi modiochieng' ma kawuono koro hingo e piny Kenya mangima ka oganda oyudo yueyo makoro en nyasi ni mano mar utamaduni day. Gini bende nyako Ramogi Juang mano bura mano chwal higa no mano mar 2020 ka koro bende ni penjo kanyo ni ere kaka gigi duto nyalo bedo kar kacha e higa mar 2017 kanye makoro ni bura koro kane ng'eto makamano osechiw nomiyo Kenya thuolo mar dhi nyime kod bago nyasi machalo kamagi kendo koro higa ka higa tarik 10 dwe mar 10 higa ka higa en yueyo kata en nyasi mano mar utamaduni. Wantiere kodi kanyo achiel kachiel mondo mi ibedane kod ng'eyo mane kinde magintiere sani. Nyako Ramogi Juang kama chielo bende an wakoni mathoth ni mar jafwambo marwa Walter Nyambaga ikore yo makare ka entiere mano e kar romo mano mar Bomaso Kenya odiochieng' ma kawuono mondo mi gichopa kar kae. Michael Pundo ino mana pichni mantiere kar kae ka dobed nyasi mar Madaraka mar Leba oganda dosechopo karomgi to nyaka nyabedo ni adier ni kata ok gin kata jopiny kende makia odiochieng' ma kawuono nyalo bedo kata jotelo moko bende ok ong'e kata ok winje e yo makare ka winjo nyaka sani jotelo moko waneno gi mbui kacha kendo pod gintiere gin giwacha wacha Huduma Day kendo mane ma ging'eyo gidhi ko mbele nyalo bedo ni kata Google calendar bende pok obedo updated nikech producer ora kendo director Obadu ne range kawuono wacho ni to dong kalenda ne ondike ka ni en Huduma utamaduni to koro wuok kanye jo Kenya machopo kar kacha gimero mana yuoro to en ang'o mo igeno winja ne ka wuok jatend piny Kenya tenga mo wacho ni olera ne tiend nyasi makawuono achiel kuom gik ma wagombo winjo kawuono ka ker wacho en ni utamaduni day ni onego ler ne jopiny mondo ng'e nikech kawuono e chieng' mokwongo ma utamaduni day wadhi celebrate omiyo achiel kuom gigo ma ker dhi wacho or ma waparo ni ker nyalo wacho en ni ang'o utamaduni day ni nyisa ang'o to kwadhi nyime kaka jopiny wadhi bedo ni koro wa celebrate nang'o. Namba 2 kaka wan idara mar culture en chieng' marwa mwanyiso go jopiny ber mar celebrating culture omiyo wagombo bende mondo ker osing ne jopiny ber mar celebrating culture kendo mondo wajiw gwengewa mondo omed celebrate utamaduni marwa. To adieri wacho ni kata mana ji mang'eny e sirikal samoro pod ok ong'eyo kawuono ni en utamaduni day lakini sirikal to nosechiwo wach ni en utamaduni day kendo ji koro ng'eyo ni en utamaduni day en mana ni do obedo maduong' kaluwore ni en chieng' mokwongo okwana nyal tere Nyayo stadium kaka Labor Day samoro nikech en chieng' mokwongo koro gimoro kochakore to chakre matin to odhi onya to wageno ni higa manyien to koro en na chieng' maduong' ma jo Kenya bro mana riedo e laini kadonje stadium mondo mi to bende kaluwore gi kaka sirikal en wachake matin kamano nikech kobedo maduong' bende resources madhiye bende ng'eny to wageno ni kwadhi mbele to ji mang'eny kendo sponsors mang'eny bro donje mondo okonywa mondo waland chieng'no maber. Koro anyalo wacho ni e yo machiek en ni kore kochake
watemo mondo wabed ni ji bro ng'eye mang'eny kwa dhi mbele. To bende kaluwore gik ma ker dhi wacho, achiel, nyiso ni utamaduni de ang'o ma en. Ariyo, jiwo jo Kenya mondo oriwre. Adek, jiwo jo Kenya mondo obed jogo ma mor gi bedo ni gwen jo Kenya. Mondo wabed jogo ma winjo maber ni an ja Kenya. Kendo winjo maber ka i-celebrate utamaduni mari. To ng'eyo bende ni wa Kenya wang'eny. To ei ng'enywa matekwa nitie. Koro jo Kenya onego ng'e ni gwenge mopogore opogore wan gi utamaduni marwa. To wakonyre mondo wa med develop culture marwa. En achiel kuom yorego minyalo wach ni gin moko ma nyayo dongruok mago mag talanta kaachiel koda ka kido moro makare kama gintiere. Bende lwasi osebedo makare. Higni 4 aribede e apis ni, mano kaka jatatije, mano ka Kenya Cultural Center. Bende en moro minyalo wacho ni lwasi osebedo makare ne oganda mopogore opogore kata mawuok e dhoudi mamoko mondo mi gichopane kar kacha. To cultural centers gi kuom ranyisi gwenge ma Kaluo bende gintiere mamoko ma oganda wanyalo ga tiyo godo. Kus nyaka gibi mana bur Nairobi kawuono kaka Joyman Brian jawangla ma oro te kacha mabose oro namba ne wacho ne en gwenge ma Ugunja, Siaya. Jok mantiere gwenge wa ma Siaya kane ma ginyalo dhi, jok mantiere Kisumu ginyalo dhi Kanyakwar Cultural Center kacha koso giwuok gi gwenge mage. Mana kuom ranyisi miwa mana ka ukeyo bedeu ahinya gwenge wa ma Kaluo odiochieng' ma kawuono. Mpango mar sirikal ne ni gweng' ka gweng' onego bedi cultural center. Kendo kapok devolution obiro, to ne sirikal ochako gero cultural centers e gwenge. Kanyakwar ma iwacho no, ane managere kana tiyo Kisumu. Mpango mar sirikal mar gero cultural center e gweng' ka gweng'. Koro nikech kaka koro Kanyakwar cultural center, nitiere mpango manonego bed ni timore e cultural center ka cultural center mane i gwenge wa. Nikech noyud ni Kenya Cultural Center ni mana Nairobi. To jite ok nyal biro to dhuk Nairobi mondo wa tudre kata wa experience culture. Koro jo Kisumu onego oti gi Kanyakwar Cultural Center. Jo Kakamega onego ti gi Mumias Cultural Center. Jo Kwale onego ti gi Kwale Cultural Center. Maka nyisi mana mathin kuom cultural centers mag sirikal ogero. To ma konyo nyayo utamaduni. To kopogore gi mano, wan ka Kenya Cultural Center koro wadhi e gwengewa, wawe bedo Nairobi. Wadhi e gwengewa mondo koro wapuonj ogendini magwa ber mar develop utamaduni. Ae gibed ni ginyalo create kata loso thumbe kata tuke mopogore opogore ma wa celebrate go utamaduni. Bang'e ka giseloso tuke gi thumbe gi, to thumbe gi tuke gi nyalo chopo e Kenya Cultural Center mondo koro onegi gi piny mangima. Nikech Kenya Cultural Center to koro en stage maduong'. To kopogore gi mano, to wan gi tudruok kata winjruok, collaboration gi counties mondo wakonygi siro gik moluongo ni community cultural festivals. Nikech ka sirikal ok okonyore gi sirikende mag gwenge e siro festivals gi, to utamaduni wadhi lal. Koro wakonyore gi county e sirikende mag gwenge mondo wasir community cultural festivals. Nikech ka community cultural festivals onya maber, to utamaduni marwa bende dhi dongo. Kuom ranyisi aribede apis makoro sani higni 4 osekalo. Kuom ranyisi counties wa makalu kata counties mamoko adima osetime mosebiro kanyachiel mondo ti kodgi e yoregi mag
nyayo kitwa kod timbewa kata timbegi mano kama gintiere counties mopogore opogore ginya bedo machal nade nitie magwana no piny luo mano ba kata county ma Homa Bay ponono uketo gi e ranyisi mane kata e pim mane mondo rang ne koro odhi ane Kisumu odhi rang ne Migori wakeli kumora achiel gwenge gi gin magi bende utiyo kod counties gi machiegni mondo mi gigo chop kare tadi musetimo nyaka sani erokamano counties gin 47 to Kenya Cultural Center ok wan organization maduong' ahinya koro wan gi approach moro motiyogo moluongo ni regional approach kaka wakao wajumlisha counties mag Luo to waromo Kisumu kaka sani nyo watieko puonjo jotuke mag wasanii e dala mar Kisumu ma ne watemo lidho ji mopogore moa e gwenge mopogore opogore to wakelo gi Kisumu to wapuonjo gi kendo tok mano wadhi kendo Kakamega bende wasebede gi winjruok mondo wakao kendo wasanii moane region makanyo kamano Eldoret nyo bende wateti kupuonje koro yudo ka region wabedo ko watudre kodgi to ntiere counties ma specific wakao kaluwore gi Kenya Cultural Center ntiere kit tugo moro ma wamiyo mkazo watilia mkazo iluongo ni theater koro yudo ka ntiere gwenge ma theater ni onyaye maber koro mago to wadhi e county ma specific to wan bende gi mgao moro ma watemo nyayo poetry kaluwore kotudore gi program marwa moro miluongo ni poetry after lunch poetry after lunch ni wan e counties 11 and after lunch skunde koso and after lunch ne jogo ma wuok e school after lunch en nochakore kama Nairobi office wa Nairobi ne wan gi wasanii ma ne biro to beda kanyo to nwaneno ni ber ka wapuonjo wasanii gi mondo obed ni timo gimoro to nikech gin jogo modhier no waketo ni onge kaka msanii ang' ne tugi kodenyo koro wakwongo wamiyo gi lunch ka gise chiemo eka koro gi perform poetry koro miyo wamiyo gino nying mar poetry after lunch to kaka mwalwa sani wan Kisumu ntiere gimoluongo ni Pal Satellite ma Kisumu kendo wan Siaya wan Kakamega gi Busia kendo wan Narok poetry after lunch ai kendo gi gwenge moko ma coast gi central koro programs ma wan gogi wadhigo e gwenge to wapuonjo go gwenge yo maber ma ginyalo tiyogo mondo wa develop talent to gi utamaduni kamano wan gi community cultural centers mantiere gwenge mopogore opogore wacho ni tich makare bende Pochi Park kuom mano mar kelo mano Kanyakora Cultural Center mano mantiere alworawa kendo oganda mathoth tiyo kode kata RAMOGI TV ka wan gi jowa mowuok kadhi loso sinema mopogore opogore ka wantie kanyo kod rogo mag nyithindo kata gigoyo mbaka gigo sigana mopogore opogore okelo oganda machiegni kendo nyithindo yudo thuolo mar rito kido kaachiel koda ka timbe mantiere kar kae lony manyasani kod mbui tudore yo machalo nade kod rito kido kod timbe nikech ka wantie gik mopogore opogore mantie ka wacho ni jogo mantiere dala mantiere community cultural centers mopogore opogore onego bed ni gikawo gigo kendo ginyiso gi e mbui mopogore opogore ere kama gitudore kendo ere kaka inyalo ti kod mbui ni e kidieny ma wantiere sani wacho ni pon masani bende kama wantiere en mar neno ni ere kaka wanyalo tiyo kod gigo montiego sani mondo morit gigo mane nitiere chon masani ka okoriti dhi bedo kalal osekonyo kabisa lony masani gi mbui moluongo ni internet osekonyo kabisa lando kitwa gi timbewa example mokwongo sani inyalo
loso tuki moro mipuonjogo oganda to ae ikete e wang' mbui to oganda maduong' odhi chopo ne ji mang'eny moloyo. Example machiegni, anyisi ni wajosuba sani kwa puonjore dhowa. Watimo mano kotudore gi mbui. Wasome kokale mbui. Ntiere jogo molony e dhokno ma keto gik moko e wang' mbui to koro wanyalo some kamoro moro ntiere. Kwadok e cultural festivals, sama festival timore e gwengewa, to nitie jowa e gwenge mopogore opogore. Gimoro tiyo wuok ni live streaming. Sama Piny Luo Festival timore Homa Bay, to osoye e wang' mbui, joluo man Amerika, kata mane gwenge mopogore mokni Homa Bay, biro ng'eyo gima timore. Koro mano achiel kuom yo ma lony masani konyo choro or nyayo utamaduni. Sama jatugo moro Kisumo ogolo tuke moro, to okete simu, okete mbui, sani okete gimoro ni TikTok. Kaka ji medo nene e kaka omedo landore. To bende kaka ji medo nene e kaka omedo yudo pesa. Koro bende gima wang'e ni utamaduni bende nyalo usi. To kiselose mi package maber, mi kete e mbui, to kelo ni pesa. Koro mano bende yo machielo ma wanya wacho ni lony masani to gi mbui osekonyo nyayo wach mar utamaduni. Nyakoro mogi juang'o osingoni kanyo ni yote bambeni medoro sani bende wayudo gi kachel kwa chomo kindi ma bende ang' wayude thuolo mar tiyo kata chenro e kinde mabiro mbele ka eno pichni mabiro kachel sani wuok ni kacha Bomas of Kenya, karoma Bomas of Kenya, romo maigeno ni joten migepe mako mag sirkal dhi bedo ka yuoro kachiel koda ka jodito mantiere sirkal mabende dhi bedo kar kacha. Welo mwaneno kanyo kosechako donjo, kendo moko wana nyaka jogo mawuok e pinje wasunge gintiere kar kacha. Gibiro neno kitwa kod timbewa. Kama nitie kar kanyo yude yo machalo nade. Nitie ote madonjo kar ka Ombiri, Makadoli, Jakopodo owacho ni oru hawi maber ne odiochieng' mar nyasi, oro hawi maber ma odiochieng' mar nyasi mar kitwa gi timbewa ne Ramogi TV. Owacho ni mago bende othiro ni jogo bende mathiro kido mag oganda. Jogo gini rach ne kabisa, jogo mathiro kido mag oganda. Erokamano ahinya. Ote machiel madonjo kar kae owacho ni ero mosna Michael osiepna. Owacho ni intermarriage manyayo cultural diversity mostly ayie kode. Owacho ni owelal kamano. Owacho ni chieng' moro bende anu chieng' kawuok Kisumu, mano ote mwuok Kisumu. Owacho ni welal kamano ka intie kar ka. Bende biro Ramogi TV ka mondo migineni ka chopo Kisumu tek. Kamachielo bende wantiere kae kod owacho ni Cleophas oyawre Maboy Collins mano mar Kiabuya Gwasi. Owacho ni amor kodu awinji loud and clear. Owacho ni mosna baba mana Joanna kani Kiabuya kanyo. Erokamano ahinya. Ote mari biro chopo kar kae e yo makare. Ukinyi makaono wako ni iketgi kae kendo ote go amasomo gi achiel kachiel. Apuonjora mathoth kaluwore kod weche wendo. Mike Pundo owacho ni mano wuod dala amor ahinya an Dave Ogola kantiere Kisumu. Machielo bende donjo kar kanyo mar Ronald kawuok Kisumu kapuonja. To wacho ni sani aneno chenro kantiere Jua Kali kendo amor ahinya gi twak mos na jalony ka e studio kar kanyo. Erokamano ahinya. Wadhi nyime kod chenro ka koro kata kidieny wachope sani mana mondo mwakoni picha mineno kanyo achiel kachiel mago pichni mabende wadatudre kod jafwambo wadwa Walter Nyambaga kama entiere kanyo county ma Nairobi karomo ma Bomas mondo miyango ukonwa neni gin gik mage mosebedo kanyo achiel kachiel mondo miyango ayuda ne kanyo ni gin gik mage mosebedo kanyo
ka iluwo e kinde ma wantiere sani. Nyokoro magjuang ka chenro ang' olokore kar kanyo bende ang' wakoni ni nyasi no kang' ochako e wang' sa ang' wayud kendo ang' wakelni weche mathoth ahinya mapod ntiere kar kae. Wakao ote mamoko mapod donjo kar kae mbui mar Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube wantiere live yudwa kacha Ramogi TV ka ikono wapachi kachel kodaka kamineno wa ni yudwa yo machala woda sego jangoma Ochik Kamolo wacho ni unlocked kendo luwo chenro mora ahinya gi twake ne Facebook kacha. Margaret Oranga nitiere kanyo e county mano ma Migori wacho ni apuonjora e yo makare kendo yudo chenro ni e yo makare. Medusa Wod Lucy penyo kanyo ni utamaduni gi dholuo en ang'o. Sekore kanyo ni en kitwa gi timbewa mano kama wantiere ka achiel kachiel mana kama wantiere kodika ka wamedo mana sumo weche gi duto to kacho wacho ni weche mamoko mapuntiere kar ka en ang'o miyo owegi to gilal to gintiere kuonde machalo nade. Nyakora Ramogi juang' sani wantiere kar ka kendo koro awanyo ka wachomo mana kama watieko kodo mandaika achiel gi wiye kanya ng'ena wayud thuolo mar yudo Walter Nyambaga mano kama wantiere sani e kitwa kod timbewa ang'eni ang' wayude e kinde mabiro to pod antiere ka kod Mike Pundo mano jatatije mano mar Kenya Cultural Center mano kama gintiere e gwenge mopogore opogore. Ang'eni thuolo ni sani ang' wayude ne thuolo mar tieko chenro okinyi ma kawuono to ntiere ote madani mondo mi ang' ikawe thuolo mari iorne jogo maponono nigi leko machieng' moro gichope kata e centers mopogore opogore mantiere e counties wa kata gichop Nairobi kae kamuntie kanyo kachiel kuom ute mabedo osebedo kanyo talanta mopogore opogore kenti Kenya National Theatre mondo mi gibede kod geno ni kitwa kod timbewa pod nyalo bedo kata e kinde mabiro mano ka okolal kendo nyalo rite e yo makare. Odiochieng' ma kawuono ote mari kaka thuolo mondo miorne jogo duto joheragi jogo duto mantiere alwora jogo mutiyo godo nyasi e odiochieng' ma kawuono mar utamaduni mana kama tieko gi wach mari mogik. Erokamano Cleo. Mokwongo go erokamano ne jogo ma oriwore kodwa kawuono. Devo Gola go erokamano ne mosni kwa Kisumu. Atemo jiwo jogewa ni ka ihingo kendo isingo kitwa gi timbewa to okilal. Juma mokalo ni nyo an China e gweng' moro mar yo malo mar Tibet to gweng'ni kata obedo ni pon masani mar piny ngima nitie to pod gimako kite gi timbe gi machon kendo ok giyie mar wito. Omiyo mondo wadongi kaka jopiny namba achiel onego wamak kitwa gi timbewa kabisa mondo kik walal. Namba ariyo bedo ni wan jogo ma celebrate utamaduni marwa en yo achiel ma bende sani nyalo bedo yor ohala nikech oseyud ni kidieny mar utamaduni ni nigi pesa mang'eny moloyo ohala moko. Koro wabed jogo ma okao talanta marwa mako talanta marwa motegno nikech yorno wanyalo yudo go konyruok kendo wanyalo bedo wan jogo ma yudo pesa e yo ma wanyiso go utamaduni mag. To mogik ahingo jogewa mondo wabed warwako gi Kenya Cultural Center kendo akwayo jogo ma talented e piny luo mondo wabed ni wanyalo loso tuke gi dholuo. Nyocha anyiso jomoko ni walos Kenya Cultural Center wan gi space walos tukewa gi dholuo mondo wabi wanyis jopiny to kibiro inyisa ni gi tugo miloso to wanyalo neno kaka wakonyore nikech ang'eyo ni bende okoyot mondo olos tugo. Wanyalo neno kaka wakonyore mondo wakony jogewa obed ni nyalo konyore gi yore gi mag talanta kamano.
magi yore mopogore opogore mantiere kar kanyo. Ago nero kama nya Mike Pundo ubedo thuolo mar biro kawuono Ramogi TV mondo moto ageni ma ok en giko pod adhi yudo thuolo machielo ma pod biro e kinde mabiro. Ero kama nya Ramogi mano Mike Pundo jatatije mano ka Kenya Cultural Center mantiere bu Nairobi kar ka gibere mopogore opogore mantiere oko ne watu kawuono ka warangane utamaduni day mano odiochieng' ma kawuono inene kanyo nyasi mar utamaduni mano makoro sani osechako karomono mano mara Bomas of Kenya kanyo bende ntiere gik mathoth ahinya matimore jotelo kachalo koda ka welo osechopo kar kanyo ipenjre kanyo ni moko bende ochopo kawuok e pinje maoko kama gintiere mana neno niere kaka utamaduni ni bende koro idhiale nyasi ni koro to chalo nade mano kama intiere kar kanyo achiel kachiel ntiere ote kachiel koda ka paro mopogore opogore mantiere kar kanyo mamedo donjo kendo koro sani asomgi moko mantiere kar kanyo SMS line menaria deka uchiel nono mana ka watieko chendo wacho ni apuonjora mang'eny ahinya kowuok kuom wuod dala an Calvins mano mar Waondo. Ero kamane nya Calvin mar Waondo kuom ote mari okinyi ma kawuono ka nene chenro achiel kachiel nitiere mano mabende Rosen Cabs mano Rosen owacho ka mbui mar X mano Twitter owacho kanyo ni oluwo chenro achiel kachiel kowuok Mbita. Buto Philip Ramogi Lerndi kenda luwo chenro eyo makare. Machielo nitiere ote ma odonjo kar kanyo mar Felix Leonard wacho ni Anslim Felix waluwo chenro koda Jo Magnet wacho ni kawan koda Opiata Ogada wacho ni wach mar utamaduni ka wuok giluwo wechego mag utamaduni mago ka giwuok Homabay to piny na director ni to giparo keto budget moromo nade higa ka higa e nyasi mar regional wacho ni an awuon an ja theater to ne nokoluong group mora mawuok Homabay nitiere mano mabende paro mantiere kar kanyo agende kata ka nisetieko mara Felix ni ange duoke go kanyo odhi nyime ko wacho ni timo nyasi machal kamano Nairobi kende to wantiere kod counties 40 kod 7 ma oko kwany dhano wacho ni kata grube mek utamaduni mawuok oko mano ero mane ote mantiere kar kanyo mawuok oko mar Nairobi duoko chien dongruok mane kor gwenge mano Slim Felix osiepa ma director wuoyi mathere ng'enyi kendo thrilling ero owacho makar maja theater dier duokane Felix Leonard ene mbui mar X kata machon ong'ere ne Twitter ochiwo kanyo pache. Felix nyalo bedo ni ne onge artist mwa Homabay to mano en ni nikech ne ok gichopo kwayo marwa nikech nwalando mondo artist o apply kani gidwaro mondo giriwre kodwa e program mane watimono kendo nwayudo kwayo mwa kuonde artist mang'eny ahinya to Homabay chalo gima ne ok gineno kwayo marwa mondo gi apply. Number 2 budget mar culture kaka national government tin to nikech culture en function mano tere county governments and devolved koro yudo ka budget mang'eny mar culture odhi e county matiende ni sani en onego bed ni counties koro konyo cultural groups joma chalo Felix geni onego tudre machiegni gi county governments mondo gikonyere lakini wan kaka sirikal mamalo wabiro kwa tudore gi county governments mondo wariwre ok ni watimo to giling wakonyore kanyakla gima dongere wacho ni wa create synergies to wa collaborate koro miyo yudo ka pesa matin ni wakonyorego gi county government to watemo develop utamaduni lakini county government eman gi jukumu maduong' maloyo national government konyo wasanii kamano. Agonero kamanya Mike Pundo kendo ang'eni odiochieng' machielo bedo thuolo mar bedo kar kata kumoro amora ibiro bedo
wabedo thuolo mar twak achiel kachiel makoro mage jwang' mane makelo giko chenro odiochieng' ma kawuono. Nyasi to podhi mbele, nyasi en mar utamaduni. Odiochieng' ma kawuono kamoro amora ma intiere, wache dholuo gi nyari mane ot kanyo, iwinjego ni bong'e kata kokethe jiwe ajiwa kama intiere, wache go gi wuodi. Dhie urugo ane nyatiti jogo mantiere alwora ma Kisumu, chope uru Kanyakwara Cultural Center odiochieng' ma kawuono ka wuok Suba, jo Subanis te ni ka kawuono agiluo chenro. Erokamano uru ahinya kamoro amora ma untiere. Tim gimoro odiochieng' ma kawuono manyalo nyayo rito kido kachiel koda timbewa kaka oganda. Chenro ma kawuono koro magi jwana kelo ni are ukinyi makono sadek makoro sano wachopo kanyo saa 5 kalora kanyo dakika 9 mane makelo wa giko. Anyinga Cleophas Oloch jakisumo Kanyakwar mokeo nyaka sango elo jogo duto mano kelo chenro biro ni yo makare kuwuok nyaka e gwenge mopogore opogore. Oriti masani warumo odiochieng' makinyi chenro mar piny kod mbako romo nyasi mar utamaduni ang' yude nyaka e weche manyien odiochieng' ma kawuono mano mar migago. Oriti masani. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda.